Piny owacho mar kaunti ya Migori dhi nyime kod romo kod rawere kaunti no mar winjo ywak gi kaka yo maneno ni onywandgi e chenro mag dongruok matimore kaluwore kod ywak ni owegi oko e wechego mag dongruok. Kuom maloyo oganda milion 1.16 ma odak e kaunti ma Migori, kaluwore kod kweno mane otim e higa mar 2019 kod Kenya Bureau of Statistics, kwan mathoth gin rawere mantie kind higni 35 kadok piny. Kuom kinde malo higni 10 mokalo, rawere osebedo ka ywak kata bed ni kwan gi thoth ni ok osebedi ka idewogi kod piny owacho mag kaunti ma Migori e chenrogo mag dongruok mag piny owacho. E kinde ng'anyono mar rawere manotisi kaka Gen Z mane okelo liet mar siasa e pacho kae, romo ma koni kaachiel kod kocha e kind piny owacho mar kaunti ma Migori kod rawere ne onenore e kaunti ma Migori. Gino moko moganda ne lieko neno okang' manokaw mar duoko piny liet manokel kod rawerego ma idendo kaka Gen Z. Penjo maduong' en ni bende nitiere yore makare mag nywando rawere e yorego mag dongruok e kaunti ma Migori, to bende rawere osebed ka inywando e chenro mag dongruok e yono makare. MCA ma ogwel mondo otelne rawere e od burano ma Migori Ruth Onyango wacho ni chik mar rawere ma Migori ne okal e od burano e higa ma okalo. Mae obiro bang' rawere rito kuom higni 10 nyaka ne sirikand loch gwenge koro chakre pacho kae. Gavana ma Migori Ochieng Yako juma ma okalo ne ochako chenro mar twak kod rawere e gwenge mag Oruba e sab-kaunti ma Suna West. Chenrono mowach ni otimo mar winjo dwaro mag rawere kaunti mangima. Ma watimo ni egi miluongo ni town hall, consulting closely with the people of Oruba Ragana, go kodgi mbaka. Vijana mantiere ka dwaro empowerment mar vijana, madwaro dhi e vocational training, watergi e vocational training. Wanyalo dwaro driving, wanyalo chulo ne ma Oruba Ragana ka te. Manyalo dwaro timo saloon, wateri to wachulo ni. Nok mar tije rem mayudo thuolo mar somo ka nikech nok mar omenda mar somo gin moko kuom gigo mar rawere kaunti ma Migori osebiro ka ywago. Ineno ka town dongo to dai pasi pugo kumora moro, gavana okwayo ni kiwuok tiwe legacy mari. Chieng' moro wacho ni vijendegi noyudo technical skills na nondike tich nikech honorable governor marwa. Scholarship for Oruba youth, internship opportunities in county program, support for Oruba youth group intent and share higher business. Empowerment mawadwaro oken mjengo, oken boda boda, to wadwaro gik miluongo ni driving, wajatelo driving school, wajatelo tailoring. E kinde twak mare kod rawere, Ochilo ni owacho ni ber ka rawere chopo ywakgi ne piny owacho mar kaunti ma Migori mondo piny owacho ochop dwaro margi e kuonde mopogore opogore mok dhi makare. Koro ka ng'ato keti mondo ibed mabor gi ofisi, ni rito ni chieng' moro 2027 ipenje no timo ni ang'o, kel ang'o ni mondo tim sani. George Juma, Ramogi TV.